Ikruok ne yiero mag telo mar Kuppet e kaunti ma Homa Bay oserumo. Motelo yiero mag jokanyo mag Kuppet mochan giko dirani. E mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay. Riwruok mar Kuppet timo yiero mag jotende bang' higni 5 ka yiero ma higani oyoyo jochung' 37 malaro lemo mopogore. Moko kuom jochung' ma olap dhogi ndong' ne kombe oting'o jagoro mar Kuppet e kaunti no Stephen Yogo madhi siro komeno, Tom Thomas Odhiambo malaro lemo mar bedo jagoro, Jack Okoth madhi siro lemo mar bedo jakom Kuppet e kaunti ma Homa Bay, Ben Obok malaro bedo jakom mar Kuppet e kaunti ma Homa Bay e kinde lemo mamoko. Gigo duto monego bed ni watimo mondo kwe obedi. Profesa nyocha waromo go nyoro, kendo profesa nowacho ni odwaro ni mondo wabed gi kwe makende university ka, security maka is adequate, but security mar police bende biro. Adwaro ni mondo ang'is jopuonj duto ma Homa Bay ni mondo gibed gi chir ni ka gibiro ka to kwe margi biro bedo, kendo wadwaro ni gibed gi kwe makende. Koro police bende oseyie, county commander gi OCPD oseyie ni gibiro provide police manyalo chopo kata 60 mondo wayud ka police nyalo hakikisha ni wan gi kwe makende. Kaka Kuppet members wang'eyo ni yiero ok en gima timore gi chieng'no. Omiyo ne wadwaro ni kapok wachopo Sunday to wawinjore e yore ma yiero nyalo dhigo maonge koko. Mano e gima okelowa ka, kendo wabiro ng'eyo kama wabiro time yiero mondo wayiere ni en kama ber kendo en kama owinjore gi yiero ma ka ji ochopo to ji dhi yudo thuolo ma gigogo kura maonge chandruok moro amora. Nyakoro gi thuolo ni wakawo yueyo chenro en marang'ich welo no ka ote ni ka Ramogi TV and Paul Okuto mar Karombe School puoch gi pak ne jopuonjre kuom duoko